Asekelo gigena ma idwa ni wakel kaka chik wacho. Asetieko aikora ni ng'wejni to be ang'e ni an madhi loye. Changes biro sama wasedonjo e ofis. Ok inyal wacho gima kapok idonjo e ofis ting'e nade ni ma ber marach. Ok ing'e ni marach iloso, maber iloso. Latese waka mag dwaro kom mar sipika ka kendo waseikore, wasewuoyo tim ka tim, sani ji oseng'e kuma gidhi goche, waseikore kabisa. Kata bed ni intimidations pod nitie mitimo ne MCAs. To our kwayo mana county assembly make sure ni the process is free and fair. Free and fair and also secret ballot. Wach moro ni dwa neno ng'ato nogocho nade no onge. Gik ma ne timore chien kuchocho ma pesa county assembly ilalo ga lala right left and center mane madwa ni mondo campaign na obede ni public service kibiro tich ne jopiny ibiro tich ne piny, ok ibi gero riwuon, ok ibi chamo pes jopiny. Koro en agenda na mokwongo ni wadhi wa clean up, waket maler kaka omenda mar jopiny tiyo e county assembly kendo kaka executive marwa kotelne gi governor Moluoro kaka executive ne tiyo gi pesa mag assembly. Wabro ndiko chike maber. Migori has two major communities. It has the Luo community, it has the Kuria community. Now when you look at how the seats have been distributed, the governor's seat is on the Luo side, the senator seat is on the Luo side, the woman representative seat is on the Luo side. The only seat which has remained is the speaker's seat. Now the question is, if all of us are living in this county, isn't it unfair, surely, that all these seats should belong to one category of people in a multi, mixed society? So my candidature is not only personal, but it is intended to correct that imbalance. Waseyudo forms kowuok kuom dhano aboro, dhano 10 nokawo forms, dhano 8 oseduokonwa forms, dhano 8 gi gin Mr. Gradus Oluoch Adi, Mr. Tom Mungai Ouma, Mr. Isaac Aluochier, Mr. Kerario Marwa David, Mr. Francis Ndar Omolo, Mr. Charles Owino Likowa, Mr. Martin Owiny kod Mr. George Duro. Kuom jogo mane laro kom mar Deputy Speaker mar Migori County Assembly, dhano 5 nokawo forms gi. To jogo moseduoko forms gi go be giseduoko gi dhano 5 go magin Mheshimiwa David Chacha Matthew, Mheshimiwa George Omamba, Mheshimiwa Moses Magwe, Mheshimiwa Eunice Apio Odi kod Mheshimiwa Brian Osodo. Wadhi miyo gi card, se card no wabro dwaro ni mondo gibiro, card no en card mar ji 2, matiende ni a member gi ji 2 moko. Koro a member nyalo mana donjo kaendi in totality plus that member ji 3. Mano watimo kamano mondo mi okonywa be e ng'iyo weche mag arita mondo kika jogo ma samoro nigi paro mopogore oyud yo magidonjo godo e assembly. There is no intimidation whatsoever. We are on top of things. We are going to have a meeting with the county commissioner and we will make sure and ensure that there's enough security for the honorable members who will be taking part in this exercise of election of both the speaker and the deputy speaker.